Kwa kani jatend piny William Ruto lando ni sikunde idhi yaw chieng' Wuok Tich tarik 13 dweni. Maendi biro bang' jokor chal mar kor lwasi wacho ni koth mapek mosebedo ka chwe pacho ka osechako dok chien. Ruto bende okoni sikunde manyocha mwandugi okethore nikech pi oula ibiro miyo omenda mar loso gi gik mokethore go kokale gucho omenda mag dongruok kuonde chung' od bura miluongo ni NGCDF. Parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe, and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament, and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week